ripot machal kamano. Jatend migawo mar weche tudruok manyasani Eliud Owalo jiwo rowere mamanyo tije mondo tii gi lony manyasani ma piny owacho biro yango e gwenge mopogore opogore mondo gitim godo ohala. Kane oloso kinde pogo chiemo e gweng' ma Wagai, Owalo nowacho ni piny owacho ni kod chenro mar keto tudruok mag mbui e gwenge duto mapacho kamano internet. So chiemo ni okel joma thagre malich ahinya. An kawuono akan komit Eliud Owalo obodhi medo chiemo kodok Nairobi. Ber koserach. Nyasaye ong'eyo gimomiyo timo gige. Mheshimiwa go yiero kamano kidok kibedo gi mwandu mar piny ilaro. Andalo mana mjumbe marariera nagero lab kilomita 92. Nikech mwandu onge piny momeo to onge piny modhier. Mheshimiwa ka utudu muloso ndara ni ohala mawuok e game kind game galego gi Ugunja biro loko ngima ma jot. Oserumo. Sani ko en saa mar tiyo ne jomage jopiny. Omiyo sirikal mar Kenya Kwanza ka en bo William Ruto wabiro tiyo gi jotendu moyier koda ma ok oyier. Ber kosi ok ber. Ber kosi ok ber. Wan gi governments ariyo. National government motelne gi Ruto kucha to gi county government mani piny ka motelne gi joma moko. Wan wabiro tiyo gi county wayie ikre mar mondo wati gi county governments go bende nikech giduto gin governments monego bed ni konyo ang'owa jopiny. Omiyo kodwa babago